Ramogi wadhi nyime kod weche manyien gi thuolo ni neno kanyo ka nitiere ote mopogore mabende wuok e gwenge mopogore wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama jodolo e kanisa mar Holy Ghost Church of East Africa ogodwand gi piny kalore gi tulo kod njore makinde ka kinde manene robe mag siasa e kor gwenge mapacho ka kangiso luoro margi ni lwenje makamago kodhi nyime to demokrasia mapacho ka nyalo podho motene yiero maduong' mar 2027. Nakalipota mara Millicent Adhiambo leronwa jodolo go bende ne okoni ok gine ikruok mar duol mochung'ne yiero mapacho ka IBC magi wacho ni poko keto yiero moromo mondo yiero no obi ota e yo makare. Kane giloso e boma ma Kisumu, jodolo go noseo josiasa kuom tiyo marach gi rowere e ketho rombe josiasa wetegi gino magi koni nyalo biro duoko piny Kenya e lwasi mar tulo mani omienjo tok yiero ma 2007-2008. Wayudo ni nitie tije mag njore motiyo kod nyithindo mang'eny e Kenya ka kendo hinyo ji kon koda koni. As a church, we cannot allow Kenya to slide back to the dark days of the past that finally pushed us to the brink of civil war in the year 2007-2008. We must confront this menace as a county before it becomes entrenched. Jodolo go ne ochiwo ranyisi gi tulo manyicha otimore e kaunti ma Homa Bay mane oweyo ka jomoko wito ngimagi ka moko to dong' gi hinyruoge ka mwandu mathoth bende moting'o nyaka mag kanise ne okethi. The recent events in Homa Bay are stark illustration of this dangerous trend. During political activities in the country, violence erupted, tragical claiming lives, destruction of church, both private and public facilities, leaving several people injured. Ma ok en wach maber. Kik gino chak timre kendo nikech okelo kethruok mag gik mang'eny ahinya e piny. E mano gi kwayo duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC mondo orid ikruok margi kod chike manyakalu motelo ne yiero mabiro 2027 kaka yor neno ni yiero obiro time yor ratiro kod adiera. Wadwaro ni IEBC mondo bed kod ikruok kendo mondo miye pesa moromo mondo mi olos chenro maber mar yiero. Walemo ne yiero mabiro manyien mar 2027 obed yiero man kod kwe maonge chandruok moro amora iye mondo jopiny oyud jotelo magidwaro kendo malong'o ma ok ni mogajo gajo. E sama giwacho ni nengo ngima medo idhore matamre gi nono mamiyo oganda jo Kenya thothgi guonyore gi pado bende e weche somo idwaro mondo welo kod kepo mag jopuonjre bed ka itime yor bidhruok kod adiera mondo kit somo ma ichiwo e mbalariany bed ma jopuonjre nyalo yudo godo tije tok chuone gi osimbo. En chandruok maduong' mondo mi oganda oket chiemo e mesa, ochul ne nyithindo fees, to gi nyithindwa bende mosedhi skul mokawo barupegi mag somo mondo mi giyud tije bedo matek. Wanyalo kwayo sirikal mondo bed kod nonro makende mondo gine kaka ginyalo reso oganda e yore machal kod magi. Do bedo maber ka sirikal oloso system maber manyalo kelo konyruok ma jonyuol winjo maka nyathi osomo to nyalo miyo nyathi duogi yud gima onyalo timo. Kik obed gi bende somo maka nyathi odhiye to kotieko bang' higni 4 to onge ber ma oa godo kuno. Kwayogi kuom sirikal ma pacho ka kuom weche magidierogo chalo kamae. Wadwaro ni jogo matimo njore mondo non wachgi matek, odwarigi mondo yudigi kendo terigi e kot mondo gibedi chaydi kod makosa moro ka moro kaluwore kod kaka en. Ngima mani malo ni wadwaro ni sirikal oneyo mangima bedo dogo piny mondo jopiny oyudi yweyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County ma Kisumu. Erokamano nya Millicent gi thuolo ni wacho kwa kawo yweyo machielo chenro en marang'ich welo.